Ikruok oketi mogik ne nyasi mar Madaraka Day ma idhi bagi kiny e kaunti ma KWALE. Nyasi no ma idhi telie gi jatend piny Kenya William Ruto dhi ywayo jotelo mopogore opogore kod jo Kenya mamoko. Watudore gi jafwambo marwa Chris Owino manikono mondo omiwa wach achiel kachiel. Oimore Chris Owino ka entiere kaunti ma KWALE otieno ma kawuono iriyo nade. Ang'eyo ni nyaka sani ikruok ne nyasi mar Mashujaa odiochieng' ma kiny sani koro ikruok oserumo. Kata kamano inyalo mana nyisowa ni ponono gin kwan welo adi ma igeno mabiro chopo e nyasi no, to be nitiere jotelo mawuok e pinje maoko ma bende biro yuoro kose nang'o. Chris Owino. Erokamano Joyce, odiochieng' ma kiny kaunti namba 2 e pacho kae kaunti ma KWALE e gwenge makadho wadh nam chumbi kuom thuolo mokwongo dhi bago nyasi mag dhialo oganda jo Kenya, joma mine kaachiel kod joma chuo mane okedo ne piny Kenya yudo loch higa mar 1963, nyasi ma ong'ika Mashujaa. Nyasi ma kamae dhi chakre kiny kar seche mag saa 12 ma kalure kod lendo mane ogol kod tend obila e gwenge mag kadho wadh nam chumbi. Onego bed ni jopiny osechopo kakae kochopo saa 12 kogwen okinyi mar mondo omi thuolo chenro ma kamae odhi e yo mopie ma onge ng'ikruok moro amora. Chenro ma kamae dhi timore e alap ma KWALE County Stadium, ma en alap ma oger manyien e riwruok mar piny owacho mamalo kaachiel kod piny owacho mar kaunti ma Lamu. Paw tuke ma kaunti ma Lamu dhi ting'o dhano kata nyalo ting'o dhano 10,200. Koro chenro duto osechopo e ng'iende, ikruok oserumo. Ne motelo ne mano ne waneno ka jagoro mongirore migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo ne ochopo kakae mar goyo wang'e kendo neno ikruok mane oseket e thuolo mogik motelo ne nyasi ni odiochieng' makiny. Joma bende dhi miyo jopiny madhi chopo kakae mor ne bende obiro kakae mar timo ikruok margi mogik. Kapogre kod mano bende oganda moko ma jo kaunti ma KWALE bende ne ochopo mar chwange mar neno tielo mogik na ikruok manyasi ma dhi timore odiochieng' makiny. Ler mwaseyudo en ni nyasi ma kamae jotelo ma pogre ma pacho kae oluong mar chopo kendo chopo e nyasi mar dhialo Mashujaa Day. Wageno ne jo welo madito ma pacho kae, apisas madito ma sirikal kotelne kod jatend piny Dr. William Ruto biro chopo kakae mar dhialo nyasi ma kamae. Okoyangore jotend pinje adi maoko e pinje maoko kata welo adi maoko e pinje maoko ma dichopo odiochieng' ma kawuono, odiochieng' ma kiny. Kata kamano ler en ni piny Kenya nyalo rwako jotend pinje maoko odiochieng' ma kiny nyasi ni mar Mashujaa Day. Kata kamano pok oyang nonro margi ni gin jotend pinje maoko adi madhi chopo kakae kaachiel kod jotend pinje mage mag Afrika madhi chopo kakae. Koro pod warito mar neno odiochieng' ma kiny to gin welo maoko e pinje maoko, jotend pinje adi mag pinje mag Afrika madhi biro kakae, kose nyasi ma kama idhi dhial kod jotelo ma pacho kae kotelne kod William Ruto kende. Joyce, nyasi ma kamae en thuolo mokwongo ma itime e kaunti ma KWALE, kendo jodak ma KWALE kane gitwa kod Ramogi TV ne onyiso mor margi ne biro mar nyasi ni e kaunti ma KWALE. Mana ka jodongo ne ogoyo ngero ni wendo obi mondo weg dala oyud konyruok. Jodak ma KWALE ne owacho ni biro mar nyasi ni e kaunti ma KWALE kuom thuolo mokwongo omiyo kelo negi gweth kendo kelo negi ber. Kaka moko kuom weche mane giwacho en ni apeini okong, apeini oketie tej kata street light, kendo kaunti ma KWALE rieny gotieno dipar ne odiochieng'. Kopogre kod mano giwacho ni alap tuke ni bende osebedo ka digni. Kata kamano kalure kod biro mar nyasi ma kamae osetiek gero alap ma KWALE kendo ober kendo odimore mokalo. Anyalo nami magi moko kuom jodak ma KWALE mane watwak go e wi biro mar nyasi ma Mashujaa Day mokwongo e kaunti ma KWALE, kendo mae kane giloso kod Ramogi TV.
Sherehe la Mashujaa kufanyika hapa. Fanya najihisi kwa sherehe ya Mashujaa ikifanyika hapa Kwale, palikuwa na uchafu sana Kwale. Sasa hivi wamependeza, wamekuwa pasafi kweli sababu ya hii sherehe ya Mashujaa. Na vile vile wewe kama wewe unaendesha biashara ya bodaboda, imekufaidi kama mfanyabiashara? Imenifaidi sana, wateja wamekuwa wengi. Nashukuru pia wageni wanaingia kwa biashara yangu, pia naona kuna mabadiliko kwa sababu vile mwanzo si tofauti. Tuko na tofauti kwa sababu ilikuwa hapo mwanzo ilikuwa sina wageni, lakini wageni napata sasa hivi. Tunaona pia si vijana wamepata viajira kidogo kutengeneza uwanja. Barabara naona pia zimeng'aa. Barabara pia zimeng'aa. Yaani kwapendeza kwa ufupi. Si kama kulivyokuwa zamani. Joyce Mago paro mag jodak ma Kwale mane watwak go ka iwinjo mor margi en ni biro mar nyasi makamae omiyo kaunti ma Kwale oyudo sura manyien. Peini okong, stadium bende kata alap tuke bende ogernegi kendo rieny maber mokalo kaachiel kod johala mag apiko bende wacho ni ohala mar apiko oseyudo nyinyo maber nikech kwan jogo ma welo mag bende gisebedo ka giting'o, giwacho ni osejiwo ohala mar apiko kalore kod nyasi makamae. Kopogore kod joriemb apiko, johala mag magawa kata mag hotel bende wacho ni ohala margi oseidho malo kendo gisedo nweng'o mamalo kipimo kod odiochieng' mokalo nikech kwano malo mag welo mosebedo ka chopo e kaunti ma Lamu motelo ne nyasi mar Mashujaa odiochieng' makiny mayomiyo johala e kaunti ma Lamu buonjo kendo nigi mor kalore kod ohala ma giwacho ni oidho malo. Jodak mag kaunti ma Kwale bende wacho ni weche mag wuoth sani dhi bedo mayom kapoi nikech nderni olos kendo nderni rieny. Jodak ma Kwale bende wacho ni weche mag arita kwe bende chal kama sani koro ber nikech kata taya kata na street lights bende oseket e alwora mar kaunti ma Kwale mamiyo jo maundu ok dhi nyime kod sando jopiny kipimo kod kinde mokalo. Mopogore kod mano bende ne waneno weche mag tudruok magiwacho ni osebedo kod ng'ikruok. Sani koro ginyalo bonyo nikech kalore kod biro ma nyasi ni okelnegi masin madhi nyayo weche mag tudruok kod kambi mar Safaricom mar neno ni weche mag tudruok odhi nyime ma onge ng'ikruok moro amora. Koro mago mana ber ma jodak ma Kwale wacho ni giyudo kalore kod biro mar nyasi mar Mashujaa ma idhi dhial odiochieng' makiny e kakae alap ma Kwale Stadium kotelne kod jatend piny Dr. William Ruto madhi telo ne jodito mag serikal kaachiel kod oganda jo Kenya hingo nyasi makamano mokwongo e kaunti ma Kwale. Joyce. Pero kamana enya Chris Owino ka intiere kaunti ma Kwale wang'eyo ni odiochieng' makiny wabobedo ka wawinjo matut kotudore koda nyasi mano mar Mashujaa mibobed ka ibago e kaunti ma Kwale ine wang'wa kaachiel kod itwa e kaunti ma Kwale kono kendo ang'eyo ni nyakwara Ramogi biro bedo ka winjo matut kotudore koda nyasi mar kiny mano mar Mashujaa mibobed ka ibago e alap mano ma Kwale Stadium mayudore e kaunti ma Kwale. Chris ibed kod otieno maber kendo iikri e yo makare mano mar neno ni nyakwara Ramogi kiny oyudo chenro makamae e yo makare achiel